Telo mar migosi Mwai Kibaki ne nitie gimoro achiel manene omiyo gifaulu kata gitimo maber sana e wachni. Mokwongo ne nitie that commitment, gima luongo ni political will. Tiende ni jatend piny kowacho ni gima kama chakre kawuono nyaka watim to nyaka wakawe matek to nyaka wakawe serious. Tiyudo ka piny mangima ji duto te timo nadi? Ji duto te first of all sire lwedo. Then commitment bende ok dwa commitment ok en wacha wacha. Mamane maneno kaka koro telo mar Kenya Kwanza ni aparo ni gik moko mang'eny ka gidholuo ma iye nyalo wacho ne giwala wala. Kisechiwo commitment mar gimoro kaka medo jiwo somo to nyaka bende iket resources, nyaka ine ni iketo mwandu moromo manyalo deliver. To kiseketo mwandu moromo mineno ma commitment no neno ni adira gini ikawe matek to gini in gi siso ni dwa timo gini, to koro yudo ka support nyalo gabiro yo mayot sana. To mane Mwai Kibaki notimo. Tiende neno fund free primary education maber. Koro en kuonde mantie fuok kata gaps emane koro jogi biro to siro. Tineno ko timo gino progressively kamano mochopo kama wuok kosewenwa subsidized primary education. Sani ananeno ka shida maduong' mantie kata de benini World Bank Cleo kata de benini World Bank. To kineno ka seriousness onge, tiende ni piny owacho ok ti matek mar neno ni somo ni en gima nyithindo yudo, to bedo matek sana attracting gimiluongo ni external support, nikech ikonyo mana ng'ama bende tiyo matek. Koro an pod aduogo mane wach mar commitment. Kibaki ne committed to no kongiso commitment no by wuoya. No chiwo commitment no gi wuoyo kas omache bende gi resources. To kiyudo maber kinde cha resources mane Kibaki ne ntiego ne tin moloyo sani. Sani koro migosi Mbadi wacho ni gimomiyo ok ginyal finance free primary education kech gope mwachulo. Ing'eni gope ni to tinde ing'ene ne matinde oketne gik moko te. Tinde keto mana kuome. To kata kichulo gope nitie gik moko e odi ma ok nyal compromise. Nyaka ji chieme e odi, kichulo ot nyaka ichulo ot, school nyaka ji dhi. Koro kibi wacho ni akawo gope mang'eny nikech go ka serikal okawo bendo kinyalo wacho nwa ni serikal moro chema nokawo gope mang'eny. Go ko kawo gi serikal en piny owacho makata katibi mana bang' higni 50. Koro commitment mane Kibaki ne nitie kode mana attract external support. To sani an kaka nene en ni bedo ni commitment marwa yom wach mar education ni kineno priorities wa kama nitie neno ka watimo renovation mag ute mag piny owacho, ute moko nego bed ni wakete pesa mang'eny, ineno ka kanyo nitie shida. Koro attracting external support dhi bedo problem. To mar ariyo bende mimondo somo jiwre e piny ka onego bed ni joma timo chenro gi bende nyaka bed ji ma iwacho ni they are consultative and inclusive. Nitie stakeholders mang'eny within the education sector kae monego bed ni bedo consulted e gik moko mang'eny gi. But koro gima waneno ka ni en ni upo ka gimoro nitie bunge ong'ad pesa makama from education, nikech at the end of the day kata bed mana ni wan free 100% free primary gi secondary education, to nitie ji moko stakeholders kaka jonyuol manyaka bende nitie part manyaka gi play mondo ka gitim nade gi sir somo e Kenya ka. Lakini yudo ka telo masani nitie ni kata magawon mar somo mar Kenya kae yudo ka gik moko mang'eny gi consultation tin emomi yudo ka koro sometimes priorities bende waketo kama opogore. Yudo kini dhi gero library maduong' to library ni onge buge ma nyithindo dhi bedogo. Yudo ka sani weche mag junior secondary nyochi neno ka sandruok nitie mang'eny. Yudo ni dwarore mondo ger laboratories. Sani koro wacho ni percentage 60% mar nyithindo madhi join senior secondary school onego bed ni donje STEM, gik mo sirore gi science. But yudo ka skunde ok mi resources mag timo gigi. Koro wadhi bedo gi nyithindo madhi dongo to ka gidhi mbele gi somo lakini ok wamiyo gi gik monego bed ni gitiyogo, gige mag tich monego bed ni gitiyogo. Koro an aneno ka shida mantie en lack of consultation, to mar ariyo lack of seriousness and prioritization mar education. Emomiyo yudo ka external support dhi bedo marach. But de bed ni kata na sani piny owacho ni sani wadwa keto wadwa jiwo gini to wadwa timo gini kama lakini warem nitie kama waremi. Koro mano dhi miyo gi ote kuma migepni moko
kata kaka matiye kaka zizi Africa Foundation nitie ways mwa bende wasiro ga gima government timo, but isiro mana government ka government bende ngiso jingo to ngiso ni gini en gima gikawo motegno, lakini sani aneno kok gikawo motegno. Mar adek, iyudo ka koro an sani koro telo ni baga kech iyudo gima koro jatend migawo mar pesa nyocha wacho no, jatend migawo mar education nyocha wacho gima opogore, wacho ni gibiro dok e bunge mondo med gi pesa. Nyoro ka jatend nyoro ka ker nyowuoyo nyoro, ker nyo wacho nango, ker nyo wacho ni gin gidwa dhi mbele gini, koro wakia ni mar jatend